Machiegni kero nyakwaro gajwang' no singoni sigana motelo ma iloso kanyo gi Cynthia Onyango, Gavana ma Bomet Hillary Barchok achiel kod Gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati ogeng'ne gi e sendo bila ma Kilimani ka ito chop gi e doho odiochieng' makiny. Ma en bang' duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC dayo dhogi kendo chwalo gi e lwet obila e mibadhi ma apis jomin bura wacho ni omako Gavana Zario. Jafwambo marwa Cynthia Onyango losona ripod no e yo machal kod ma. Sa achiel kod dakika 50 odiochieng' ma kawuono e log tich mar duol makedo kod mibadhi pacho ka Ethics and Anti-Corruption Commission, Gavana machon ma Bungoma Wycliffe Wangamati ka achiel kod achije mamoko 11 ochopo mondo da dhoge wi mibadhi mar omenda moheo milion 70. Kuom moheo seche 6 ne en dayo dhok kod rito mar neno kaponi duol mar EACC dhi chwalo Wangamati ka achiel kod achije mamoko e doho kata ooyo. Mano nyiedhore bang'e en kweth mar okinde Wangamati e chuny sa 7 e wang'e mar odiochieng' ka giywak ni Wangamati donjorego kod EACC nikech chung' mare mar siasa. It is Wetangula who has made this call because we know what he's capable of doing, and we have had this information for quite some time. That is why the EACC CEO is hiding in his office. He does not want to come out here and tell Wangamati that I am in charge of EACC. I am releasing you on police bond to appear in court tomorrow. There is no evidence whatsoever. And we challenge EACC and ODPP. We challenge them. Show us the evidence that the money came to the governor's account. Kikorgi, Gavana Wycliffe Wangamati kalo e gajruok mar duol makedo kod mibadhi EACC nikech bedo ni odwaro chung' gavana e tielo machielo magiwacho ni tuomore kod dwaro mar jachung' moro e boma makono. Ameumiza watu Bungoma kuanzia kwa Wamalwa, kwa Mzikari Kombo, kuanzia kwa Mukhisa, akaenda kwa Munyinyi, akaenda kwa Eseli, saizi yako kwa Wangamati. Hiyo wakati imeisha, saizi watu Bungoma tumewacha. Kila mtu has suffered in the hands of Wetangula. Na tunajua. Saizi kwa sababu anataka kuleta mndugu yake, he only counts on people he has destroyed politically. Si siasa, hii ni mambo ya 2027. Mambo ya siasa ya Bungoma County 2027. Okinde gi ochiwo ng'ur ne duol mar EACC magiwacho ni okochung' e yor ratiro kaluwore ni achiel kuom jogo ma ochiw ne chik mondo chope log tich margi mondo da dhoge en ng'at mane oseng'ielo rengo e higa mar 2022. Giwacho ni ma en rem maduong' e chenro mar EACC timo nonro margi mong'ith kapok ochiwo chik mar achich chopo e nyimgi. This is the funeral program of the suspect that EACC has summoned to record a statement and to be taken to court. This is the funeral program. 15th of June 2022. Yes, so it can tell you that we have a problem with this institution. Shall we disband it that they can't do the basics to investigate a simple issue? Why would you use taxpayers' money to summon a deceased person? Really? Is that how we want to conduct investigations and prosecutions in this country? E thuolo ma pod network dhi nyime mar buch Wangamati, Gavana ma Bomet Hillary Barchok bende ne temo kedo mondo mi kik make gi apisas mag EACC manyo miye samath ka itude gi mibadhi. Barchok ne ochwalo kwayo mare e doho mondo doho chiw chik ne EACC kik make kendo ponono make to doho yiene mondo gole kod rambum. Kwayo makama kata kamano ogado adila kendo gore Luanda gino manomiyo Gavana ma Bomet Hillary Barchok ondhi kod obila mag EACC ma oda dhoge kuom mohewo sa achiel. Bang' da dhoge, Gavana Barchok okaw kod obila mag duol makedo kod mibadhi pacho ka EACC kendo tere nyaka tesendo obila ma Kilimani mondo dinne kama oyudo setere achije mamoko. Gavana Hillary Barchok, Gavana Wycliffe Wangamati ma Bungoma ka achiel kod achije mamoko 11 duto piny oyuso negi kendo dhi kawo ayula margi e tesendo obila ma Kilimani. Duol makedo kod mibadhi Ethics and Anti-Corruption Commission igeno mar chako timo chenro duto mag duoko mwandu ma ichich ni ne oyudi e yor mibadhi ka achije kawuono dhi nindo e tesendo obila ma Kilimani kama ilose chenro mar mondo mi ochopgi e doho odiochieng' makiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV e kaunti ma Nairobi. Toka mananya Cynthia Onyango. Apiso gai mar jomin buche ODPP oyango dwaro